No mahiga gana 2027 eni geno nitiere ni yiero mahiga manyien biro bedo koda chike matayo kwano omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns magi. Kawuono ne en odiechieng' mogik ma duol matayo yiero pacho ka IEBC kawo pacho ganda ewi kaka ibiro ga omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns mondo ket campaigns ma pacho ka obed mana tiro kendo maketo ji duto marom. Simfroso Kinda ni kod ler mathoth. Higni 21 bang'e geno koro mienjo ni duol matayo yiero IEBC koro nyalo biro nono kendo gayo kwano omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns magi kaluwore kod dwaro mar katiba ma pacho ka. En wuoth ma ok osebedo mayot ne IEBC kaluwore ni jood bura osebedo ka thiro kenge duto mag temo keto chikno e tim. Ler kata kamano noduogo mienjo higa mar 2022 tok dong' ng'ado ni chike ma kamago ok ochuno nyaka kal e od bura. Justice Anthony Murima, in his final disposition of the two petitions, directed the Commission to develop the regulations contemplated under Article 88(4)(I) so that the country has in place the requisite regulation. In doing so, the Commission will be promoting constitutionalism. He further held that regulations under Article 88(4)(I) of the Constitution are statutory instruments and not constitutional instruments. Jakom mar IEBC Erasta Sethekon kaloso kawuono maneno odiechieng' mogik mar kawo pacho ganda ewi omenda ma josiasa biro tiyo godo e goyo campaigns. Olero ni loso chikegi biro chiwo thuolo marom ne josiasa e paw campaigns kendo miyo jo Kenya tich mayot. So you are looking at the regulations which are broader, but in these discussions we also need to discuss the aspect of contributions and also the spending limits. Contribution and spending limits are intended to promote fairness, transparency, accountability, and to create a level playing field in the electoral competition. IEBC koluwo komiti makende magichuogo ne loso chikegi olero ni ok en gima yot nono omenda makamagi mak mana gibiro temo ni dwaro mar katiba ochop kare. So now, how do we get now the expenditure limit? We pick the fixed cost per ward, for example, plus the unit cost per person times the population of that ward, plus the unit cost per kilometer times the size of that ward in terms of kilometer squares. Now that gives you the expenditure limit for a person aspiring to be an MCA. The regulations have made provisions for periodic and final campaign finance reports detailing contributions, expenditure, surplus funds and supporting documentation. Duol no lero ni josiasa biro chuno mondo bed kod accounts mar bengi moyiedhi ne omenda mag campaigns kendo hulo kama omenda makamago wuokie. It has to be a new bank account that candidates or political parties would require for purposes of monitoring. It also prescribes the management, operation and closure of those bank accounts and the submission of bank statements once the campaign period is over. Magigin mana paro ma IEBC osechako kuom oganda, igeno ni chike mogik ibiro chapi e gazet ma pacho ka kendo ketie tim e yiero mabiro. Simfroso Kinda, Ramogi TV. Kopogore gi weche siasa ni jotuo medo yudo pek e osiptende sirkal e kinde ni Manasseh gi Nyamrero